Nyakoro mogo jwango ya ureki numachiri matire karakada yako sikalo prario kodare yotoksa chel maroki nyakoro mogo jwango atimo mos kalo rekod chako modeko nikeche mago manok nyal geng note molos kuchu magchudu kubed kare mono mwachak tuak mar chal mar piny Kenya to kinyi makona ramiyo utholo mono mwatuage chal mar piny Kenya wanigi okenge mopogoro mana bedo kae ka warango ni kawuono nyakoro mogo jwango weche mago ula singo mano chiw kod sirkal siasa magore yo ula ni kachel koda ka weche mamoko matire karaka kotenore koda duogo mar loso weche mopogore machini kod ngima jopiny mar Odinga no lose juma mokalo chieng' ticha abich kachel koda ka kotieko weche mag oula angwaring kendo wachom kaunti ma Migori awanana ni luenje gi mag siasa kata tulo e kampen mag siasa kata kinde liete gibiro nango enango me jo sasa duaro kata ngo magidwaro ahinye kinde kata bang'e matieko weche gi mag NGCDF majatend piny Kenya bende osikono jod bura mondo mi otigo de yo makare osebedi kitiyo kode yo machal nade no winjo kata sigeni mopogore to kawuono achiel kuom jod bura mabende nolero kano osebedo katiyo kode NGCDF ni omenda ni yo makare wantiere kode studio kawuono wantiere ka kod Mheshimiwa Peter Masara mabende en jod bura ma Suna West kachel koda ka welo moko mantie kod okinyi makawuono wan gi Peter Wasaga okil Kamaloka kachel koda ka Steve Juma ma en jalonye weche gi mag tudruok adamiyo gi thuolo giduto mondo mi giulre ne nyakora mogo jwango kendo gimoso oganda okinyi makawuono ote magintiere godo mokwongo ka wachako chenro kapok wadonjo e kuku mar wach mwatwake okinyi makawuono achako kodi Peter Wasaga arwaki ni machiegni okinyi makawuono okil Kamaloka kendo imose oganda wa okinyi makawuono ka wachako chenro. Erokamano sana Cleophas kuom gwelo mondo wabika wawuo kod jopiny. Mokwongo an kakisewacho no nyinga en Peter Simba Wasaga, advocate of the High Court of Kenya, ma practice Nairobi. Kuyo na makende dhine jok mawito ngimagi kaluore kod oula sana ntiere jowa ma sindo meyocha piyo monjo moketho negi udi en gima lit ahinya koro an kodu e kuyo kendo wan kodu e kanyakla ka wadhi e okang' mar tieko masira machal kod ma. Yes. Erokamano ahinya kuom ote mar Kenya ngina waduogo mondo walosi weche mag oula bende kod kuku mar gi nyakor mogo jwango wantiere kae kod Mheshimiwa Peter Masara jadbura ma Suna West ayawre kendo machiegni mose oganda. Oyawre ahinya Cleophas. Mokwongo amoso nyikwara mogo jwango oyawre urute ambare ura gi jo Kenya mamoko kuom kelo mos makende ne jowa ma pi mang'eny osenego kata ohinyo odaro bende kendo wacho ni kata Migori yo Nyatike kocha joma pi tago to gi kuonde te mag Kenya wariwore kodgi kuom masiche magikale kendo wageno ni gimoro amora bro dhi makare mbele ka. Erokamano ahinya kendo machiegni Steve Juma jalonyo weche mag tudruok kendo jafwambo thuolo machielo miduogo e kambi mar Media Services ka arwaki ni machiegni mondo mi watwaga achiel kachiel mose oganda okinyi makawuono. Erokamano nyikwara mogi ajwang koda TV mar mogi nudo chieng' makwongo mar chopo kae bang' wuoka higni 10 mokalo to kata kamano riwrago wakili kod mbunge marwa kuom oro ote makende mag mos kuom jogo mowito ngimagi e pachoka kendo walamo negi mondo Nyasaye okonygi jogo mantie kod jogo ma owito ngimagi gibed gi kwe kinde machalo kama. Erokamano ahinya nyakora mogo jwango ka penyo kanyo ni wachako kod chenro mano mag chal mar oula mabende osebedo ka thugo oganda mathoth ahinya kor gwenge mopogore. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nochiwo singo mare mar chiwo omenda marom kata siling 10,000 mano kotenore ne ot ka ot mago gin udi marom 40,000 ma oyudo midhiero mar oula e kaunti ma Nairobi. Wawinjane kaka jatend piny Kenya nochiwo singo makamae e kind singo machielo maromo $1 billion mar kedo kod weche gi mag oula kaeto bang'e awachak twak kod mano. Wale wote mali yenu imebomolewa hapa na hii maji, si namna hiyo? Mimi nataka niwasihi, kwa sababu wengi wenu mumetoa mali yenu kwa hiari. Mimi nataka niwahakikishia kwamba tutawapangia makao mbadala. Na mimi nataka munisikize vizuri. Watu wetu wa Provincial Administration, National Government Administration Officers, wakisaidiana na wanajeshi, wakisaidiana na NYS, wakisaidiana na askari wetu, wale wote households
40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao. Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Mpango wa serikali mai kama gintiera chalkachiel magin weche moko wanyabedo kane chike loso ndio menda biketo katenge sani koro chopo kare kama wantiere kode kata kodi meshima Peter Masara iwijo ote majatend piny nyantieko karka bilion 1 ne oganda duto ma pachoka mane ni skunde ogere yo makare kendo mano skunde mokethre kaluwe kod oula siling 10,000 kaot e ot kaot bende ni gimoro nyawacho ne sustainable kinde montiere sani tidi migi kum thuolo marom nade ahinya ne jogo modak Nairobi kono dar kondo dhie higher grounds ema chale koro higher grounds koro gidhi nyiewo gi siling 10,000 momigi mokwongo ada wacho ni gima ng'ato timo otemo nikech at least obiro gore kuom joma oyudo masira but oda wacho ni otime modeko to boko otime yo makare nomiwa warning dweche 9 mokalo ni koth bro bedo maduong to nwa bag ni kole kaka piny ni odhi bedo ok odhi bedo koro miyo wawacho ni sirkandwa ok otimo maber ahinya but nikech sani pod wan e chuny masira ni wada iwacho ni gik mobiro go watigo mondo mi jomo yudo go kama mako negi to adiera makende ni onego bed ni kaka piny waikore molo mano mar ariyo ada wacho ni ok wang'eyo ni otiyo gang'o mondo oamwa ni mondo mi family ka family siling 10,000 to kwa ng'eyo ni mpango mag sirkal mage mawarito ichino nego wachno miyo siling 10,000 to dwe manyien waneno kaka watimo ni kata ntiere lowo moseket kamoro munyalo dhi donje kata camp moro miloso mondo mi jogo ma koro koth oriembo kuonde manyo gidake odhi ochak dake but as far as sama wawueni anyalo wacho ni mokelo no watimre nade wakaw to koro wapenje ni what next aya kien penjo maduong' mantiere karka bilion 1 bende nitie karka magilose magero klese idhi ti kod geyo machal nade Steve Juma arwake twa kendo okinyi makawuono kama walose wechegi mag tudruok inyo ka jatend piny osebedo ka tudre kod oganda kendo kaka ichwalo wechegi ne jopiny manyoro no wuoyo mana kama oganda nitiere inyo kanyo kok gilose rally or statement kowuok e cabinet meeting kata ka gisetieko wechego duto en jopiny yudo mana wechegi bang'e kama wantiere sani weche mag tudruok kod oganda sirkal nosetime yo machal nade tenye machiegni kalendo mane gichiwo mar siling 10,000 ne ot ka ot kuom udi 40,000 moyudo midhiero Nairobi ka erokamano kachako gi wuoth mar jatend piny e Mathare nyoro kuom limo jogo ma oyudo chandruok en gima kare kaka jatend piny mondo ochungi joge ma kata jo Kenya man gi midhiero kindegi penjo maduong' en ni gigo makoro idhi tim kata gi pesa ma owacho ni ochiwo odhi chiwo mar mondo konji gibro konyo ji e yo mane penjo ma ji te penjo nikech kiwacho ne ji ni ji mondo dhi e safer ground higher grounds penjo mokwongo ni is higher ground a safe place nikech idwa golo ji itero gi kanye to programs mag sirkal kata infrastructures mag sirkal duto nitie mna kuondego mar ariyo en gima kare kendo yie gi wachne kata wuoth mare manyodhi odhigo Mathare malimo jogo nikech bende ochiwo ne jok mano donjo mano gedo kuonde maricho mano omigi warning chon ni koth biro biro to ji not bedo kanyo koro kata bedo ni ne ji otimo makosa jomodak e kind aora e bath aora uyudo chando pod sirkal ochako dhi kendo muchung' kendo kodgi kendo miyogi hopes ni kata bedo ni rach ta chung' kod mar ariyo kochopo kar information kaka chopo ne japiny e kinde kaka koro sani ibiro yudo ka josiasa mang'eny dhi kawo advantage gi situation makoro sani ji nitiere ibiro yudo kaka king'iyo kata counties gin gi communication margi kata kaka gitimo chenro magi e weche mag disaster e weche mag chandruok kata masira ainagi iyudo ka koro sani josiasa nitie moko mabiro kokelo kony to kony gi dhi chopo ne ga jok ma
onge kwano kata budget mag jogo mantie ground. Koro nego beni kinde gi nitie coordination between jok matero support ni jok mantie kuonde ma gi kuyo kata chandruok go mondo jogo ma to gitudre gi jok manie ground. Jomanie ground man gi data to man gi information mo mako gweng gi jogo oyudo chandruok. Mana wacho nikech nitie gik ma sani timore, iyudo ka jasiasa moko ma ok nega kinde duto gi jopiny kata communication mar gi tin ga gi jogo mantie ground. Koro gibiro gi kony mopogore opogore, to jogo mayudo kony gi ok gin jok mantie list mantie ogilas gi chief bende winjo mana wach ni ndege no biro okelo chiemo to kelo chiemo ne jogo mabe ok obed affected. Koro mano e kuma chandruok nitie. To kata kamano en gima kare ni sirikal odonjore gi wachni kendo nitie kaka waneno kaka ji sudo mbele. Kamano Steve, Peter Wasaga. Yes. Oganda jo Kenya osenogi gi mathoth ahinya. Kinde mane corona obiro nitiere yo mane chama mar caution mane konyo oganda mane kale midhiero mar corona mondo mi okony gi e yo makare. Nitiere maka malo ni maga Inua Jamii manyaka sanya bende oganda yudo, moko bende ok yudi, chenro mabende nochung to chako chier. E kinde magintie sani yudo ka kinde ma masira gitimre sirikal jabiro ga kod yore mopogore opogore mag konyo jopiny. Tike ogiga e konde mopogore opogore. Kodno inyo jogo mantiere Maimayu, jogo mantiere Maimayu, wano ka jogo mantiere mano kaunti ma Nakuru, waseno ikacha kaunti ma Homa Bay, kata kama gintiere e konde mopogore opogore. Peter, waneno ka sirikal chiwo kanyo omenda maromo siling 10,000. Mano winjo kanyo ka jatend piny Kenya oloso. Dikete pi machal nade? Mokwongo, iwacho ga ni jakwecho ok yier gima imiye. But gima duong' madwa wacho ka en ni sirikal mar Kenya pile ka pile gisebedo gimiluongo ni reactionary government. Gin en sirikal, to ken kata sirikal kende, kata sirikende wa mae gwenge. One reactionary. We are not okwa hikre ne masira machal kama kobiro tinyalo tim nango. Koro mostly yudo ka weche otimore kama, reaction bedo mana political. Yudo ka kero dhi kacha, penjiri ane ni formula mane manotiyogo mondo mi oyud ni siling 10,000 nyalo romo household ka household. To ka household gin ji adie household. Nikech households opogore. Nitiere household manigi ji 6, nitiere household manigi ng'ata achiel, nitiere household manigi ji 10. Equitable distribution mar pesani. Ere kaka no chope siling 10,000 makoro imiyo household ka household. Kaso namba 2. Jo households gi be gisebedo identified ni gin ng'agi ni madhi yudo pesani. To mano kata kokwa dhi e mano matuta ahinya nikech mago to pod biro bedo. Pod ibiro yudo ka josiasa moko be poro biro dok, biro singo pesa. Gima duong' monego wang'i mondo mi warakre kod masira machalo kod man nikech wasebedo gi masichego mang'eny. 2020 ne wan gi corona mano chapo wa dweche 8 masikundi olor. Wachako wabedo gi dede manomonjo piny mochamo chamb ji nyowuoyo. Dwe mara 7 higa mokalo jo meteorological department nochiwo CM ni koth biro chwe. Aya koth ochwe. King'iya kata gima nopuonjwa ka watindo, inyalo ng'eyo ni higa wan gi kodhi adi 2. Wan gi kodh chiri, wan gi kodh opon. Iyudo ka japur seche ma ong'eyo ni koth dhi chwe, osechako iko kodhi, osechako iko mbolea, odhi opuro, ong'eyo kaka obiro doyo, ong'eyo kaka obiro wiro puodhoni, nyaka chieng' mikaye puodhoni, nyaka kaka inyalo yud mbolea. Ineno nyaka jo amali mabiro tiyo puodhoni. Koro the same thing kaka ineno koth biro gi yuto mar pi, yuto mar cham. Sirikal bende oningo ng'e kata dhano bende oningo ng'e ni kodhni bende nigi effects moko maricho kaka koro matimore sani ni. Omiyo kaka gi prepare for gimiluongo ni kaka dhano nyalo prepare for komo, sirikal bende oningo bed ni gihikore mar rakruok gi weche machalo kaka oula gi disaster mora mora. No, to wabiro bedo kwa timo mana gimiluongo ni cycle ni. Wadhi wachiwo siling 10,000 bang' mano to wadino itwa.
wakia ni jogi nodhi kanye, wakia ni nyithindo nowe sikul, wakia ni skunde manotimore kamano nolos nade. Koro kwa dhia mbele kama ibro yudo ka wabro bedo ka wadoka chien. Nitiere ikruok mang'eny ma sirikal nyalo timo, for example. Number chiel, yo mopango kata city wani. Yudo kata ka drainage system is very poor. To mano gimiluongo ni mitigation. Ing'eni risk assessment, ing'e gi yo mang'eny. Nitiere ikruok geng'o, kinyal geng'e total. But inyalo mitigate effect. Makata ko biro to oko Syria inya. Gik machalo kaka riparian land, jok mogede riparian, okidargi seche makoro piose muomo. Ineno. Seche makoro piose muomo, makoro piose darogi. Eko gichaki timo nade, chaki darogi. To nitiere sa mang'eny munu nyalo ikorue. Drainage systems. Bi yudo ka onge. Awareness, public awareness. Bi yudo ka timo nade, onge. Koro an gima neno ni pesa ber. Lakini pesa to en siling 10,000 sani kata kika uba sama koth chweni kia kanya ka Thika Road kata dhi Mombasa Road 2,500 osemuony. Koro kata kidar kidong'iewo sufuria pesa di. Mano en gima ok nyal timore nade. It's not sustainable. Ero kama na ng'eni weche thoth nyako tene weche magola adhi okang' machielo mondo mwatiek weche magola e yo makare. Siasa mantiere yeka debed ni gin siasa machal nade Nyakora Mogi Ojwang'. Jatend migao ma ochung'ne weche mag tudruok pacho kae Eliud Owalo ne otimo makare mar kawo chiemo kendo tero ne oganda e alwora manyando kama kaka noloso kinde manochiwo kony machalo kama ikin joma mamoko mabere notene ene madwonde wakawo kendo dwonde wan go kawuono karkato kara kama nitie siasa moko mapod gore kinde oula ni kosoyo wawinjane kaka Eliud Owalo wuoyo kinde mano die chenro mar keyo chiem kony ne jogo ma oula okelo gimidhiero. If you are currently living next to the river, on the river bank, please, the government is ready and willing to assist you. You need to evacuate. You need to move out of the river bank because the floods is unpredictable. En kony ma ichiwo Nyakora Mogi Ojwang' tikindego oganda bedo kata kod paro mopogore ni en ang'o matimore kinde ma gige timore kata kinde ma ichwalo kony machalo kamagi. Mheshimiwa Peter Masara, in jaod bura nyabero ne limo kata jogo mantiere Nyatike into koriten Suna West kata ka diponi weche gi ochopo kata machiegni kodi jo siasa obede kinde gi eyo machal nade kinde magi loso kata ka gipogo chiemo kata kinde magi timo gigi duto mondo miyo ne adiere ni en kony to poge gi siasa nikech kinde kacha chako wacho ni ero jaod bura mano yer ka bokwane katiyo ane matiyo kan makora akelo nu chiem kony okelo picha machal nade to kinge ma sirkal biro chako chwalo dipim gi eyo machal e wacho ni ber ka oganda redo sir oyare akte gima Owalo wacho Owalo wacho ni ji odar to konyis ji kama ji daro dhiye kaka minister mar sirkal nageno ni sechegi sirkal nosebedo gi bura moro mowacho ni nyando to pi inye ji koro kama ber ma ji nyalo dhiye sirkal otengo skundni kata wi godni osekete kuonde moko ma ji nyalo dar koro kano dhi ne jogo to konogi ni pigni pod medre bede tie aora bro inyo sirkal wacho ni gisani wawuoguru wadhi kama kendo onego bed kanyo gi DC gi chiefs joma administrators ma kanyo mong'eyo area no mondo onyisgi ni ma mpango mar sirkal sirkal is ready how ready sirkal kech wacho ni sirkal ni tayari mar timre nade mar konyo joka to kaka dwa konyogi en no wuok obiro message ni jonyando ng'ama gidwa dhire machielo koro gitimre nade gikia omiada wacho ne sirkal ma winjoa especially jowa mane sirkal machalo Owalo ma winjo dholuo ni kaber to giwuog oko gi makakati maber yore maber ma ginyalo konyogo ji ma gimiyo nyiso ni pinywa okoikore e budget ka budget nitiere pesa mar emergency e sirkal nigi migepe manyise gik monego timre to kendo monego pangi ni ka gigi otimre to nego watim kama sano nego wabed kano ni Red Cross no sebedo mobilized countrywide mondo wang'i preparedness mar sirkal e gima kama to mago pod ok waneno ahinya sani the business community gi all stakeholders onego bed ni osebedo mobilized ni sida ma wan go en ma impact mar chal kama sirkal nigi kony ma kama wakwayo well wishers nikech masira ok di pim the magnitude mar masira be budget ne but inyalo kwayo nikech inyalo yudo ni in gi pesa
to samoro geche mater kata chiemo ne ji te onge. Koro jok man gi geche ma jo biashara man gi geche giringo kata kadhi kamoro nyalo choni miwauru gik midwa kow wakow. Sani minyalo mobilize kanise man gi compounds madongo ma kama piyo inye ji tinyalo kwagi ni weuru waket ema ne jowa ma piyo inyo mondo mi gitim dak ka. Seche makamagi eminyalo kwa jok molony weche abal mondo gibed strategically placed kuonde ma pi tere ji mondo gikony ji. Magi gik ma sirkal onego bed ni timo. To bende mashimiwa gigi duto ka irango sirkal wacho ni oter oganda higher ground kata kuonde ma oting'ore matin. In bende ni jaod bura kinde ma kata intiere kocha county ma Migori iyo ka pi bende inyo jok moko kapo ni ochopo okang' ma kamano kata u jotelo kuonde ma untie bende ose identify higher grounds gin kuonde magi kata gweng'u kata kama intie. Constituency na pi oko ba ohinyo ji ahinya kech nitie mana kuonde matin ma aora. Gimotimore en ni puothe ma pi oketho ahinya. Puothe ahinya ma nitiere kuonde ma asiany ma ji nopure chon mago pi otimore nade oketho chamgo. But gima nadwa wacho an mujumbe ma Suna West. Ka sani adhi Nyatike takono joma pi oketho ni daruri pani ginyalo winja. To ka DC odhi en go authority mar daro ng'ato kata dala ne ma pi ewe ni koro sirkal oamua ni udar ka mondo udhi e skul makama kata kanisa makama nyalo winjore. Kora paro ni the responsibility maduong' ahinya olai gi sirkal mondo mi giwuo gi jopiny. Ni penjo moro ni ka ji odhi timo kony to giwacho ni mjumbe makao onge. Aparo ni sami chiw kikonyo dhano ok kipiem. Ng'ata manyalo chiwo sani regardless of your position in the society gola minyalo konyo go ng'ato modong' Nyasaye biro parigo to kata jo moneno kikonyo go be biro parigo samo winjore. To sani samoro nyalo dhi tila mjumbe moro to kare no dhi e tich moro ma be jo piny motimore nade e moore. Mar ariyo piny be sani nyotek samoro ila MCA moro ni pokinene to kata nduru onge go ofukone. But it is important mondo jatelo dhi kata onge pesa to miyo ji gimiluongo ni hope, omiyo ji geno, ji winjo duonde kuom gik matimore. Erokamano ahinya. Steve Juma, jotelo kung dhogi machal nade kinde ma ichwalo kony machalo kama. Kik wane ka ba dhok bedo mang'eny ahinya to kony no ema ichwalo ne oganda jopiny. Gima duong' kabisa kenda ariwra gi mheshimiwa gima wacho ni ok onego bed ni wachiwo sort of roadside pronouncements. Iwacho ni mondo ji odhi kama oting'ore to onge research kata scientific assessment mosetim manyalo miyo ng'ato ong'e ni kama odhieno en kama ber marom nade kata en kama safe machal nade. Mar ariyo wasedak e Kenya kae matin moromo to waseneno ka ji bedo ga displaced kinde machalo kaka koro ma midhiero mako ji. Wasebedo gi ji bedo displaced kinde siasa, wasebedo gi displacement kinde kapo ni nitie lweny moro kamoro ji ringo dhi kamoro. To then bang'e kaka ji duogo ga bedo ga kendo ni en ga chandruok. Ineno kaka joma nobedo displaced bang' election mar 2008 gochien kocha. Ne gidhi magi yudo kamoro magi beti. Duogo nobedo matek. Nikech sami kono jogi ni mondo giwuok ka gidhi e higher ground. Gidhi e puoth ga e higher ground no. To kono to onge ji. Then joga kose dhi kucha modhi e higher ground kocha. Ang'o mantie kuto mambiro miyo jogo bedo kono. Kaka nakungo wacho ni kuma giwuoke ka nitie samoro hospital, kama giwuoke ka nitie maybe police station, all those social amenities mantie e ground ka. Gidhi kuma onge gimoro amora. Sirkal oseketo arita kwe marom nade kuma gidhieno. To kuro jogo be nitie gi information ni wayudo welo mabiro e ywaka mondo kik wabed kendo gi lwenje e kanyo matin. Kendo gimoro ma mheshimiwa wacho ka mar emergency funds. Sani counties nigi emergency fund. CDF, constituency nigi emergency fund about 5%. En pesa ma moko nitie kuonde moko ma jogo pok no utilize ga pesa mar emergency fund. Aparo ni gisechegi ma piny midhiero mako piny mangima. Sani monego beni gibiro kamoro achiel mondo gikony gwenge man gi chandruok, mondo jogo moyudo chandruok mondo kony sani. King'iyo kata mna yore masani koro pio luoko. Iboyudo ni yore manyien molos nyoro gi ema pio ketho.
to yore mantie chon kata bridges manoger higni mokalo ka moko ibiro ka pod ochung'. Koro kae bende nitie ohala moro monego bed ni bende inono gima timore kata yoregi, nikech kodhni oyawo wang'wa yore mang'eny. Kiwuothe institution moko kata kuonde mopogore opogore kata mana iye ka nitie kama nitie fire assembly ma ji ong'eyo ni kama chomuoch ka to wadhi kama en kama oket ni kanyo is a safe zone maka ji odhi ogadha to ji inyalo kony ji from that position. Kenya ka koth makoro biro sani, despite ni nitie alerts man wayudo to gi kaka ne pok wa witness gik ma sani waneno mag pigi, sani monego bed ni kata mana engineers jomotimo survey and everyone ong'e ni ere kuonde ma safe sani ging'i kata kaka gedo margi onego bed sani koro gi improve, kuonde migere ndara onego bed ni koro gineno kaluwore gi kaka piny koro sani chal. Aparo ni mane gima an go dwesa. Erokamano ahinya Peter Osaga, gino medamede wiye kanyo kotenore kod siasa mabiro e kinde ma ichwalo kony gi tudruok makare monego bedi kinde ma iloso kod jopiny ka jotelo jotero chiwo kony kata gitero kony ne jopiny. Cleophas, gima nyaka ing'e kendo ang'e ni mjumbe ong'eyo wachno maber ahinya ni jasiasa en okawo opportunity gimoro amora, obed mor obed lit, mar advance political interest mare, nyaka koro ketre ni ane matimo to joka ok otimo. Koro ma ineno ka gidwaro gik mineno gi kamera to gik ma very essential monego kony jopiny to wigi owil godo. Nikech inyalo yudo ka sani gimipogo malich kuondego inyalo bedo ni ipogo mchele, ipogo ganda, ipogo kata dengu ma bende bera ji chiemo. To nitiere weche moko kendo matek manie iye kanyo mowinjo bende olos arrangements kun sana kuom jok, nikech kana ng'iyo statistic almost ji 62,000 obedo displaced. E thurwa kineno yo nyando kocha ji mang'eny mobedo displaced otergi kure e sikunde. Ka wan gi tuoche madhi rakore gi ji, waterborne diseases, cholera, be nitiere preparedness, kech mago tinyalo los without the camera. Nitiere gik machalo kaka vulnerability mar girl child. Wachore ni 2020 kane corona ohit, dweche aboro mane school olorgo, 375 people, students no way school. To nyiri mano mako ich, nyiri matindo between the age of 13 to 19 mano mako ich bende ne ng'eny sana. Koro ing'iyane ni one respond nikech already disaster osetimore. To what are the mechanisms ma respond go to this disaster? Koro nyaka wang'i it wholesomely. Wang'iye ni nitiere chiemo midwaro ka, nitiere health crisis, nitiere security crisis mabedhe yudore ka. Nikech sani koro ji oriwore kumoro achiel. Koro kony monego bed maber en kony moriwo ji te. Iriwo jotend gwenge machalo kaka chife, iriwo kaka assistant chiefs, iriwo kaka jodong gweng manie IDPs go, iriwo nyaka DO matsani longo ni assistant county commissioner to ACC. Kasto mjumbe bende nikech en stakeholder, en spokesperson mar the entire constituency gi ward representatives bende bedo kanyo. Koro bedo gima itimo together, ji riwore, ok ni ng'ato pull from the other side, ng'ani bende pull from the other side mondo koro neni ere ng'at matimo nade, ng'at matek matimo. With that Cleophas ni objectivity mar kony ni biru maruma bang kamera. To bende kapok adhir mheshimiwa Peter Masara mondo mi olernwa mana higa mokalo ka dwe mar 11 jod bura ne oketo tenge omenda maromo bilion 8.2 mana odiochienge 2 mokalo ka, mana juma mokalo ka. Koro dwaro nitiere treasury kata bad migawo mochung' ne weche mag omenda pacho ka dwani mondo mi omenda maromo kanyo bilion 10.6 oketenge ne weche mag oula. En thuolo matin ne dweche 6 omenda kiriwo bilion 8.2 bilion 10.6. Nitie kama jo Kenya okwinje kwano moro koso to jo bura ang'o kono nikech mai penjo mabiro ni mheshimiwa Masara bende untie omenda mar emergency mane Steve wacho ni to percentage mane mantie to kata ka sani jo oula oketho puothegi utiyo kod geyo machal nade. Mokwongo wakili wawinya ne pachi kanyo kata dir mheshimiwa Masara. Ing'eyo ni riwruok mar okinde nyose tero petition e court ka penjo sirikal mondo sirikal onyiswa ne ikruok margi magin godo e rakruok gi masira machalo kod ma
nikech gini it is our right. King'iyo article 28 of the constitution, human dignity. Human dignity dwaro ni ng'ato ikete e yo moro maber manyangafu, ok perfect, but weche ma onyalo geng'o weche manyalo timore nade manyalo hinye. Already there is a budget. Koro nyaka ing'iye in terms of national government budgetary allocation, kasi ing'i ni role mane ma county ni godo in terms of disaster management. To pesa di mane osechiwnegi, to pesa nikech ok inyalo kwayo mang'eny kama tin mane in go ni to onge gima nyalo timore nade wanyalo neno. Koro yudo ni jopiny bende bedo kod akichni ni pesa mikwayo ni kibed ni odhi timore nade odhi ofuke jok moko. Neno ndalo mane covid timore, jak mano kelo no ilongo nade abuog rombe kata mas abuog rombe to abuog rombe go kendo ni chaki uso no chiu gi nono to ni chako timore nade ni uso gi. Koro nyaka ka banka masira mar oula ni kata masira mara moro serumo dwa ni koro wajumbe machalo kaka Honorable Peter Masara gi team koro oversight role kanen governor pesa ni no tiko de nade. Ero kamano. Can you account for it? County Mheshimiwa Peter Masara bilioni 1.9 monego beni jwalo kanyo weche gi mago maga neno ni mano kalure kod apis no mano mar jaga budget kata controller mar budget mapacho ka to kamane wantiere korka kori emergency fund mari kata weche gi maga oula kata maga kedo kod masiche mabiro apoya kata moko bene biro kate county mopogore allocation magu chalga nade kotenre kodgi. Okay, like a constituency all depend gi pesa ma constituency sok yud pesa maromre. Constituency yudo pesa kalure ni wards adi to gi other factors mi consider mondo be allocated. But other wacho ni in my constituency financially ma wantiere ni onego bed ni wayudo $7,500,000 mar emergency. To nitie gik mwanyalo timo kode. Tada wacho ni so far pesa mosemiwa oseromo average of 50% mar pesa monego miwa te. Koro kaka wuoyo sani pesa mar emergency ma Suna West ok kel pesa ni ma emergency kelo pesa kecho biro in bits. Koro the committee mar CDF ma constituency ema koro pogo ni voted mosebed approved. Wan ng'enyne koth manyochwe ni nyolwaro chope mang'eny ma eskunde kata kama pok nochakore nitie koth manochwe cha nolwaro nomuko chope mang'eny. Ng'enyne ne wakawo pesa ni mwakete e chope nikech koro nyithindo ne dhi yepo ka onge chope. Koro nwaseyudo around $2,000,000 mane wasegero go chope e skunde wa mane chope omukore moko be nochako omukore pok wagero. Mano in my constituency. And adwa wacho ni pesa emergency manoketi it is important mondo government kapoko release ne counties to gi constituencies to gi but jok ma concern onego bed released mokwongo obed ti kode kor kwang'eyo ni to timang'o to remo gi machal nade nikech next week wadhi supplementary budget koro pesa mikwayo ni onego bed ni gimosetigo mosechiw osetimang'o to morem ni dwa dhi timang'o to kata kora kanyo bilion 8.2 mano chiw iga mokalo mano ka irango kanyo dwe mara a financial year and pesa mane ringo for 12 months. So from useno ne kata ni notiko de yo machane kusuri mondo rume koko chaku the way itiyo go kwanyal nono sani nyakuti then report ni bedo tabled in parliament ko kwang'iyo gimotimo nade gimotimo and upon the executive mondo gi report ni the first quarter ne watiyo gi pesa makama the second quarter watiyo gi makama sani wane the final quarter koro kanyo gisetiye keto gine monego gi report to us gima gitimo kode. Ero kamano angena darango okang moro machielo nitie duol madawinjo kachiel kae to anga winje wach mari Steve Juma kaunti rekodi karkara Ilodinga no loso kotene kod dar mago maga oganda kawuok Mkuru mano Mkuru kwa Ruben mano kama ne ntiere kata juma mokalo twak mano bedo go kanyo kod jopiny kine mano chwalo chiem kony bende ne jogo mano kalo midhiero mar oula wawinya ne karka ka to bang' penyo maduong' mapenyo karka en chier mare kata duond Raila Odinga e weche gi mag oula nyaka sani gipenyo no sebedo kolal kure to kano wuok kama jonon weche mag siasa kete pim mane wawinya ne sani. Hao watu walikuwa hawajapanga mpango, walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa, lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Kazi yao ni kupiga kifua hapa na pale na kutoa onyo peke yake. Sasa sisi tuliwaambia hawa kwamba
tangazeni hali ya hatari, tangazeni hali ya hatari. Semeni kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Wasibomoe manyumba kule Mkuru kwa Njenga. Sasa wakijaribu kubomoa, ita sisi, tutakuja sisi na nyinyi. Wakijaribu kubomoa ita sisi. Wachmantie karka kagitemo serikal dada roganda kune magidake. Gimano maeda chako kanyo Steve Kasane Raila Odinga joka uoyo. Eno wach mabendo sekelo pogruok. Kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio kotende kod lek mar Raila Odinga yudo lemo mare mar jakom mar AUC. Wacho ni egoyo chief campaign mari ichako goye nad. Raila golo mana duonde weche mag oula. Koro mamoko mano linge weche mag fertilizer mbolea ka no mulo giduto kama entiere ka. Koro en mare onego ling ka imanyo ni lemo to jopiny hinyore wawinja ne pachi kata wadhi ir Peter Osado. Mokwongo kuom wach ma jakom wachono. En opposition leader. Kaka pod entie sani en position leader. To en gi right mar penjo kata wacho ne sirikal gima ok dhi kare. Ma kik mondo tigi wachne mar EU mondo kik oti tije masani onego beno tiyo kaka penjo. King'iyo mos areas ma obed affected ka wang'iye kisiasa, ibodo ni jogo mantie stronghold mar ODM mar somehow affected. Kibiro Madare, wang'e ni Madare stronghold mar opposition. Jok mono hinyre go gini jo opposition. Koro jakom nigi teko te mar penjo matek kamano. To kama apogra kod jakom matin en mar mondo landi hali hatari. Kolure gi weche mag midhiero masani omakwa mag weche pi. Mano en siasa. Ka ine sirikal tilando hali hatari ni okinyal prove ni okinyal take charge, ionge teko, onge giming'eyo office. Koro gino nitie kaka odimin sirikal. Nikech gisani pod nitie resources ma pod pok obedo kata pooled together mondo okony piny. Ero kaka wacho wach mar emergency fund ma koro sani nitie. For example, king'iyo Baringo, apani en Baringo South ka ng'iye maber, gin about 8 million pesa mar emergency. Gin about 3.2 million pesa magitiyo go sports. Nitie counties moko bed affected kabisa. To gin gi emergency funds gi. Koro SKDF pod nitie kae. Pod gitime evacuation gikonyo ji koni gi koni. Koro oken gima kare ka walando ni wane hali hatari to sirikal pok otiyo gi resources te mintie mo loso gimoro. To mar ariyo, okinyal wacho ni in hali hatari nikech ng'ama konyi kiseting'o bade ndwa no konyi, ng'ata nyalo konyi. Jo wash ni ka biro konyi, ng'ato biro kelo contrabands moko no kelo chiemo to keto cocaine bende iye kanyo gikonyi. You become helpless. Erokamano ahinya. Peter Wasaga, kama intiere wacho ni oket weche mag oula obed national disaster, kama Raila Odinga winjo kanyo ka kwayo jatend piny Kenya kata sirikal mondo mi otim lendo ma kamano. En wach mosekelo pogruok mopogore. Kotone nyaka gi lek mare mar bedo jakom mar AUC en lemo maduong' ahinya ma bende osebedo kacha ka igone debe kod jatend piny Kenya e kor pinje ma opogore. Iwacho ga ni ng'ami konyo ni ok onego bed gi duol. But anapogore paro no ahinya. Nikech as we speak kwa wuyo sani, katiba ng'ama ohangi kaka the leader of opposition en Raila. To katiba bendo ohango gik ma jatend kweth mar makwedo sirikal onego tim. Achiel kuomgi en keto sirikal tesre. Kanitiere gik moko timore maber en e duond jopiny. Koro kiwacho ni koro nikech koro tich mwadhi mini, koro kata jopiny inyore, in koro linga, mano biro nyiso ni abdicate your role kaka opposition leader, kendo inuoyo mana makosa manitimo last time. Ingeni Ruto en jasiasa mariek ahinya. To Ker Ruto bende osumo notes moko kuom ker mosekalo ka.
kendo seche moko ging'eyo kaka idil gi Raila. Mabende adwaro ni sani koro kaka Raila jogweng'wa to nitiere jagweng'wa moro mawacho ni gima Raila neno kobedo ok wanyal neno kwa timore nade kwa chung. To wanto to gima dwa wacho sani ni apart from just going for that position, Raila poko yudo lemono. Raila pode en duondwa. Kopo no yudo lemono modi kanyo kaka jakom, to koro obro yudo duol manyien manyalo wuoyo nwa. To ka duol nyalo wuoyo nwa, to koro Raila timore nade oling. But as we speak right now, Raila nyaka wuo. Gimara ariyo be machako ningo chako wache. Chakingi ane kaka reaction mar wajumbi. Kane Raila wacho ni wach mar Oula ni oningo ket kaka national disaster, ochako ng'iyo weaknesses manie jotend migepe, no mulo Mithika Linturi, no mulo Kuria, no mulo Nyakumincha, no mulo jogo almost kar mondo wajumbe achiel kaka majority leaders kar mondo gi penj jatelo ni bwana ka oyumenywa nikech kata sani Mithika Linturi nitiere motion mar thiche oko. Gin kar mondo gi react to that, gibiro react to the person mar Raila. Koro giwe ujumbe gi react to the person mar Raila. Koro giwacho niya kar mondo giwach ni Mithika Linturi otimo makosa, kar mondo giwach ni there is no preparedness in these floods, kar mondo giwach ni gino oningo bed kar national disaster or not, gin koro gitimore nade girako Raila gi blackmail ni imanyo ni tich to kitimore nade to kidembri. Koro I think ni mano is a notion ma politicians oningo odisan kabisa. Come on. Ero kama nanya. Gino mida wacho karakanyo kimede. Ngoma malingling into kore chama. Ija chama mai Peter Wasaka kod Steve Poku yangu runu ujo ODM mungi namba. To wangeni mheshimiwa Peter Masara to ja chama kanitiere. Debeni tie malingling ma okwange koten record ngwech mara ilodinga mar manyo lemoni mar AUC to wach mawuok kuom jotelo mamoko bang' twak mare mawinjo ni. Diwacha. Cleopa, ada wacho ni Kenya is a very funny country. Raila Odinga ok dhi manyo kom mar AU ni konye. Odhi manyo kom mar AU ni qualify. Part of qualification mare en ni en ng'amo rito chama man gi ji mang'eny manoyudo kura milion 7. En ng'amo osebedo commissioner mar infrastructure mar AU. Omiyo the laws manoketi miyiero go ng'ato en ni piny miae nyaka puodhi. En sheria ema koro chuno Ruto mondo puodh ng'awa Raila. Ok en a favor. Mar ariyo, ka Raila dhi e AU, ok onyiso ni koro ko jatelo boko ja Kenya. Gima yenyo ja Kenya, jatelo mora mora oyiene mondo wuoyi. Sama ker mar piny nosewacho ni miyo ji mana 10,000 to gi bilion 1 diloso klese to konyi elaborate ni 10,000 ni wadwa chiwe kuom ndalo marom kama nikech pigni no fail to nyiso piny ni kodhni odhi rumo dwe mane. To so far kaka government a cabinet meeting manyocha wabedi kane wa assess the impact of jangane ochal kama to kendo wapimo ni onyalo dhi bedo machal kama. Koro magi gik ma waketo in place ma de timore. Mano ne president okotimore nade okowacho. Mane omiyo Raila nowacho ni gini kang'iye mos ka jogi nyore kwa e cabinet meeting to gima gibiro noga en mana 10,000 gi 1 billion. To jitho Nyanza, jitho Nairobi, jitho Rift Valley, ji inyore Mombasa, ji inyore in Eastern and all over gini inyore. Now en gimunego be declare ni a national disaster. Sama obedo declare national disaster, what it entails en niya nyaka jok molony mok ni Kenya ka nyalo biro konyo wagi paro manok mi wabed a lesser country. Piny maber ma jotelo beyo kanitie gima inyo jogi tidwaro negi kony kamora mora. Ochalo dhako ma nyithinde nindo kich dero thuolo bedi to koro nikech chuore nitie thuolo chotame nego ok odwa kudo wi chuore ni thuolo tamone koro ling to nyithindo nindo kich. Mano dhako marach. Dhako maber biro go uwi ni uwi konywa uru gini inyowa. Uwinjo kamano. Koro miyo mano e gima nadwaro ni mondo awache ni Raila ni kare kendo Raila biro wuoyo kaka jatelo mar piny nikech joma hinyore gin joge. Koling tiwacho ni Raila otimore nade oling. Kowuoyo to ni ok onego wuo. Mano koro wahinyo Raila.
mak paro ni kanyo Mheshimiwa Peter Masara kata kwa Steve ngeni gimida medo wakawiye masantie ote beni majo neno oroka odogo mono masomo kwa chiwo paro kata wadonje twak machielo madhibiro bang' yuyo maka osane koro mogi jwang' chenro ni maru piny yueyo mokwongo wachope sani waduogo kae kod twak warango kwada menyo county ma Migori kod kuonde chung'o bura mopogore opogore kaka gitiyo kod omena no mano mar NG-CDF. Science Hario sekalo dakika 7 wakawiye masani. Skiza chapa ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Muuzaji akadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua skiza tuni moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako hatusalii nayo. Skiza chapa ushinde. Royal Mabati Factory dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 yud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep twadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo.
ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakoro mogo jong machiegni kendo ma entielo mar ariyo kendo tielo mogik e chenro mar piny twak morango chal mar piny Kenya nitiere ote mono konu kanu wuon achiel kachiel nitiere ote madasomo kae kowuok kuom Ruth Nyathi Ochieng kae to bang'e ng'ado jatwak moda winjo duond jotelo ariyo ma e kaunti ma Migori. En ote achiel mawuok kuom Ruth Nyathi Ochieng obora wapoge kae kidienje mopogore opogore wacho ka ni singo to ero waneno kata kamano penjo en ni bende singo go biro chopo kare. Jatend piny osesingo gik modhuro to mosechopo kare to tin anto ok ane the affected but to be honest owacho kar kanyo ni 10k kata 10,000 ni gi uchumi masani to ok nyal konyo jogo. Ker dine ochwale kata nyaka matin 50k berberie. Mugik ok wabiol paro ne sirkal mondo mi omany permanent solution mar oula. Ji to kendo ji hinyore mano ka oganda moko ntiere kar kanyo ji bedo displaced to gin gidich gikelo kony ma temporary. Ng'ama nigi chandruok ok odich kata gi chiemo gidwaro chwalo chiemo nyaka karang'o. Mane ote mantie kar kanyo wacho luoto waka en umoja. En ote achiel mar Ruth Nyathi Ochieng ma keto kar kanyo koda Viola Tom wacho Ramogi TV lera ni nuka ntiere Nakuru County. Erokamano ahinya kuom ote mari kendo ka iluwo chenro e yo makare nyakoro Ramogi Jang Kirop Levis erokamano in bende ne chenro ka Vincent Opio wacho ni Mheshimiwa Peter Masara kod Ogola Nyamita owacho kanyo ni ero weuru chando ji gi weche mag siasa mag 2027 to poko chopo. Oketo e mbui mar Facebook ma twak madonjo go kar ka to kapok achako twagni wawinja ne duond jotelo ma Migori kotene kod tulo mane oneno odira mane orumo kendo kauno man ka chieng' tich ariyo kato bang'e ang' wadonjo twak kamane kama chako go twak tulo mar siasa mawuok Migori. Koso ok en tulo mar siasa iluonge nade wawinjane. To kagike rangach tayudo ka bodyguard mar Mark Nyamita emochung' e mbele institution matelone ni mtok governor ok nyal kadho kanyo. Ayudo koting'o vinyangarika moko moketo gi ludhe ni nyalo sembo mtok governor. Kane wasekalo wadonjo kanyo to luwo bang'wa mo omuocho magina malo. Aeto polise mabene gisewuoyogo ochako go jopiny nyake jolemo gi tiagas. En gima nochan kendo gima nolosi ni mondo governor ma Migori County kik bi uriri. Achayo kendo akwedo kabisa paro machuok kamano. Bedo to donjo korie kuma maiti nitie gi hooligans within no minutes wapoka gichako go bunde. Wachana chiel wakwayo security organs duto wadaneno ka action okaw nikech we have live videos wantiere gi evidence jok manokelo koko. Weche malita nyama wuok e kaunti ma Migori. Ang'eni nyabeni magi timore konde mopogore opogore mar piny Kenya. To kawuono waranga ni kaunti ma Migori ma oganda wa bende nitiere okinyi ma kawuono. Achako kodi Steve Juma mondo mi ang'i chaknwa kendo ikonwa maling'ling maponono iwinjo gi paro mantiere katenre kod weche gi mawuok e kaunti ma Migori. Wach mantie ka wacho wach mar Migori nyaka wabed ni wawacho weche matimre Kenya sani. Gima timre Migori kata picha mineno Migori no okopogore gi picha mineno Kisii. To okopogore gi picha mwaneno Busia. To okopogore be gi picha ma wasebedo kwaneno kuonde moko. Gima timore ni nitie paro moro ni jakom dhi EU. Mako dhi EU kucha to koro papo wene jite. Mano gima timore Kaluowa. To sani bende nitie grassroots elections mag UDA. UDA bende temo penetrate e Luo Nyanza gi yore te. To koro ka en vita ya ubabe. Ng'ato prove ni en sirkal gi nyaka government presence be nyaka neni gines en sirkal matawala. To kacha bende tijo ma protect ODM or the opposition
party mondo gine ni gibe gintie kanyo. So koro nitie rift, nitie resistance. Kidhi ng'iyo Kisii for example, kadwa tiyo gi story wache ma develop kawuok nini Migori, ibiro neno ka governor ma Kisii ma en ODM versus minority whip ma kono, ibiro ka kinde duto gin gi rift. Koro nitie ng'ama nitie sirkal to nitie ng'ama nitie opposition. So gigi wadwa dhi bedo kwaneno gi pile gima timre sani. UDA temo matek mondo access strongholds. To mane makelo rift no. To bende en chon ahinya mondo mi wachak neno lwenje gi kinde ma wantie sani. Aparo ni chako chon ber. Chako chon ber kata ken tulo kata ken ywaruok ber chak chon. Nyakoro Mogi Jwang. Mheshimiwa Peter Masara. Mokwongo dawacho ni gima nyocha otimore liel Uriri. Tena ng'a timore Migori. Gima nyocha otimore Uriri ok ber. Liend cha no ken liel ma ng'ato nego nyise ni en ng'ama lich. Family cha owito kaka Kaspalo biro, owito chiege gi mingi, kendo nyithinde ariyo otore ajali. Jogi koriko. An nadhi e liend no. Chi Kaspal manotho en a family friend mara. Nadhi e liend no kaka jayuak. Kendo kana donjo nitie clips apa ni nyalo nyisgi kanyo nochunga. Liel ok en constituency makoro nyaka idonje kaka mjumbe. Idonjo kaka jayuak. Nokona kech eyo mane liend chopang go ne en tent apar koni gi koni tariyo ni mbele. Red carpet oketi kochiko maiti go. Then jodolo ni mbele, altar mar jo Catholic ni mbele kanyo. Koro ni lor ti wuotho kidhi mondo kiki distract jok mane yuak mane tent magiko. An nadonjo kukwe ma jadole morwaka ma dhi mamoso jadolo motera kama nabedi. Ma program odhi maber ma koro luong family mar Kaspalo biro mondo wuo. Nyimine ne wete ni owuoyo to kachopo kama Pascal do wuoyo ni pap to Governor Ochilo donjo. Adiera mar Nyasaye. O kata ni an jasiasa kata ni ntiere wach moro kinda go Ochilo. Koko manotimore ka Ochilo nego ting responsibility kendo nego go mos ne jo Migori. No biro gi guns. No biro gi ji mang'eny gi geche 4 nyaka kama maiti nitie. Jogi kose donjo ni jo siasa wuotho gi moko confused. Gi donjo e tent ma jadolo nitiere gi family. Ma gi nyono ji kanyo ma mono chako go uwi. Go mono uwi ema nokelo koko. Because people didn't know koro gima timore. Alo wacho ni ne en gima rach mar adieri. Ka governor nyalo biro gi geche 4 to gi dhano mopong'. Aparo neno video no mokangne kochiko go kama jodolo nitie. Do bolre abola ni maliel staff ne otho. Chi staff ne be kendo otako timore nade otho. Owuothi kaka joka ne dwaro kata okaw gari achiel. An sama donjo drepa gi bodyguard gi ne dwa yware gi jogo nikech tienda moro pod lit ok anyal wuotho distance mabor. Takono gini maliel ba. We alora wuothi na save a situation ma joga no koyware. Magacha ubedo chien. Ma donje liend no mabedo. Ka gigi osetimore te tension koro wuok. To tension ni ok ne en kanyo. En tension mano build up. Week mokalo. Ochilo no dhi e liel kanyo. E liel moro mabe kata jo siasa madongo gi neonge nogoji. Chieng' mano dhi ogoji chieng' tich abich Uriri no dhi e bus park kama juma namba ne goya rambi. En owuon no muko tent mo goyo public address mo pamo OCS gi OCPD. Mheshimiwa Peter Masara, Mheshimiwa Ochilo yako kudhi bedo kama mondo miyo ojitetea kata mondo miyo dok ne gik ma iwacho sani e chenro mag rupiny. To de waer mar ng'eyo kaka jopiny mapenjo ni en tulo kende minyalo ti godo e yo mara manyo mbulu e kaunti ma Migori koso uloso kod jok maluwo e yo machal nani nikech nigi wafuasi magi lek magi giseng'eyo lek mag Nyamita giseng'eyo moloso karka lek mag Ochilo gisewinjo tulo kende minyalo ti godo koso yore mamoko minyalo ti godo onge mbulu mimanyo gi tulo tabu mantiere ni governor masani ok dwa no penje gik manosingo ne jopiny nwasingo ne jopiny gik manonego watim. Sani koro jopiny mane wakwayo mbulu mondo gochne penjowa. Nikech gima timore Migori
oken kata oko e assembly ma Migori kamochiel hapa nisiwinjo kaka igoyo MCAs mabunde mochi amocha ousne MCAs woga makoro MCAs ok nyal wuoyo kech kiwuoyo igoli e committee e setup masani mar assemblies kokidhi e committee onge gimiyudo kokidhi safari onge gimiyudo itegemea mshachi kende koro ka jogo oseno ka MCAs moka uchielo gol makoro en dweche madhi aboro gi ok gidhi e committees gihinyore jomodong' oling' ni weyana yue ok gipenjo wach koro jo pressure nitiere ground gima theko Migori in particular pressure nitiere ground of service delivery jo piny rido ne MCAs jo piny rido no kaka MPs mondo mi gine pesa ma counties tiyo na antiere e studio ka chiemoro na penjo ni an mojombe ma Suna West atiyo gi CDF na yie mondo mi ng'ato penja ni Masara in pesa ae treasury dichiel kari ang'o miyo tich mane singo ne jo piny poketimo ani ga mokalo gik mana promise nyatimo igani asetimo gik matimo gi pesa na koro pressure mantiere ground e Migori en on service delivery ji dwaro ni devolution mondo ti tok gineno ka pesa biro to isikone gi mana ya ECD 140 wasegero to ECD achiel en siling 600 kigogi ECD 140 is even not 100 million to wawuoye pesa development 4 billion this 4 billion osiptende waonge gima timore yore waonge gik moko mang'eny ok timre and then joma ne nigi pending bill bende kodhi bandho bills gi igogi koro gini ji osewacho ni ng'ani king'iyo history mare kane en rungu nene na gorruok koro uso ne ji woga mondo ti ka kodwaro koro yudo ka kijende are agitated ipopo ka ji koro wuok wan gini gi kidwa wuotho kamoro te yudo kidwa goyi Mheshimiwa Peter Masara gigi duto mag goyo jok modhi manyo pending bills jok modhi timo kuonde mopogore opogore wacho gin mag service delivery ne jopiny duond bura mar ODM osendiko ne county ma Migori kod county ma Kisii mondo jogo mano okelo tulo obi mondo duoka ne penjo neno ma intiere godo ka en neno mara goyo jogo modhi manyo pending bills neno mag jok mano okelo tulo e liel mano timore e Migori gi kinde mamoko mosekalo nikech mok en lweny mokwongo mwaneno e kaunti ma Migori neno gi bende nitiere minyalo chwal ne jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna Nairobi ka jogo chopo kata komiti marango kaka oganda bedo kod luor e ODM otele kata kod Professor Ben Sianya bende en moro minyalo chiwo an poko luonga in person but ko luonga to atimo write ups asendiko gik mosetimore pichni an go odono profile gi mondo ng'ama rach to wach ni rach siasa ji oselaro an nyocha lero ka ochilo ne lero gol obado no lero go Yugi Akongo no kwaneno kukogi Yugi anan campaigner nane mbele campaign ko Yugi gi obado ne campaign onge incidents makama mane timore ane onge but sama koro ochila yako nitiere ni koro enena lowing en gi video ma ene mowacho ni eno jalowing obro goyi nyaka dalau yeni ng'ato kose oro ni warning ni anana jalowing ko sieko tabro goyi nyaka dalau ka ng'ato se wuoni ni abro goyi nyaka dalau koro nyaka jipanga kichikia sami bro goyi some of us one anan chama mar ODM o kata by certificate by blood I believe in ideologies mag Raila Amolo Odinga more so on devolution. Erokamano. Bende nyalo seyo jal machielo mabende owinjo kanyo kolo wacho duond jariyo ochila yako kod Mark Nyamita kotenore kod tulo mano wuok e kaunti ma Migori kinde ma walose weche mag tulo matimore e kaunti ma Migori en seyo mane minyalo chiwo ne bende nitie lwet sirkal bende weche gi matimore kar kae koso ichunko kakani Nyamita koso go chilo koso yonge wacho ni anyalo ng'eyo ni nitie lwet sirkal but ado wacho ni tiagas manogo e liende cha bedo okogo jidotho skund cha ne nigi kite mang'eny to camps koro ne gore to tiagas kogo brother tiagas ok nyalo go ne company kanogo tiagas nogo e paucha te ng'ato ka ng'ato joge Mark Nyamita joge Masara joge Ochilo ng'ato ne ringo for safety ng'ato ne ringo mondo odhi okonyre nokogo tiagas cha in a particular area ana wuon clip cha ineno ka uma itera gacha ma kalo gacha nikech ka dhio gacha ni to tiagas odonje ka donjo ni tayudo ka yiro mar tiagas chopong'i ochona ni kora timna nade akal koro ok dang'e ni sirkal but ang'eyo ni sirkal to provide security awinjo kiwacho ni ntiere joma nokawo side
kano kawo side adira ni sirkal no kodwar ni governor odonje lil to kapan no nyalo tamo polise mag sirkal mokal modonjo kech degi chako goye gi tear gas kapok odonjo wabed adira wawach ni kosa no setimore wa own up wa apologize then wa move on wawach ni ya kik ng'ato chak tim gima kama eliel maso eliel warit rallies madongo to walosi ka ji dwa gore to ji ogore to be onge tiende gorruok Cleopa hooliganism is very expensive to everybody jokoni nyaka tigi pesa jokoni nyaka tigi pesa to risk involve bende bunde nyalo maka samo bae crowd cha onyalo mako mak nyamita onyalo mako chilo onyalo mako ng'ata onyalo kaka sachika bunde nogo momako ng'at mak nyamita okay haya mani hospital ada ni mak paro kan mana kamo chope kan na odugo mondo miang warangu weche magenji CDF dong githuolo mar tin like kapar na mi thuolo nikech ne intiere romono kendo ina achiel kuom jogo ma bende nitie kar ka kiwacho ni lemo jok ma manyo telo mopogore opogore kaunti ma Migori ka ise wuok kar kanyo gimoro chieng'no Gomia na nyisi ni wan tulo ni enena gima jomoko loso. Ne wan go chila yako a function in my constituency. Kani rwako bishop ma utinyo ne Kenya mangima Pefa Church, Bishop Okinda. Ne wachimo kode in one table. Mo adhi function mo wuoyo kokwa wuok wadhi uriri. Kama ne warome cha jidak nogore. Kech ne ene my constituency. Malok rogo chopo mana ko lok ko chopo ka Nyamita ka. Just a moment. Wabedo kode function. Ma wachieme otachiel. A dining table motingo ji aboro kende mo wawuok mo abede sitting room mar bishop mo chako wawuok wadhi function mo abedo for over 2 hours ma na wuoyo embo wuoyo in my constituency mo wawuok akeni be niwinjo ni tulo moro no wuok nikech kopo ni wan joma koro motogore ga chieng'no tango mano mono gore the thing is ni nitiere ng'ama choro mach jo uriri ka an my own assessment being ni osego gi koro de reliete negi feel ni negi ikore negi rito ni ng'ani ko biro go wakendo kata wambe waikore kecho yudo kati chabijno ogoji elel moro ma mak Nyamita ne onge masara ne onge nogoji koro kendo juma machielo ochako dhi to the design mabo dhi go kaluore wakauru gini yo mopogore liend cha en joka no poji ariyo familia cha sanduge ariyo nyithindo toro kacha one ordinarily emotions ne ngowa ne ni malo mar ariyo temperature mar siasa be no se dhi malo ka ina leader a situation makamano I study te dhi different approach I bolori kech ki bolori mi wuotho onge ng'amo ma ibedo ni governor mi dhi ma jogi okohinyore at the end of the day you score to kiketo ni in ruoth manyaka bed gi gari nyake maiti emokelo ng'ia ne red carpet chechone kaka nen kam to rigeche governor dogi neno gi ng'i kama gintiere cho nyakoro moge jo mago pich mabiro ni mago kalure kon mago manotimore weekend mokalo iselero mari Peter Wasaga ntiere kuomi ayude wach mari kotene kaka inene in bende kotene kotulo giduto gima mheshimiwa Kinyisi ni Peter Nyamita do bedo governor mar 2027 mano Mark Nyamita do bedo governor mar 2027 to mane kuma problem nitie katiba ohango kaka governor bedo ing'iyo tichne wajumbe nyalo ng'iyo tichne ginyalo luonge committees kata mar security kan nitiere wach moro amora motimo marach kopo ni nitiere ratiro moro moroche I county katiba bendo chiwo grounds ma governor nyalo timo nade inyalo thichi members of county assembly nyalo bedo kata mobilized useneno ka kata Meru kocha negi bedo mobilized magi thicho governor oko to kanegi duogo Senate no chako hango grounds go maber mong'yo ni mais the ground momi governor go loko koro gima do wacho machuo Cleophas en kama siasa ma Migori en historical to siasa mantiere kaen mar Kenya Kwanza gi Azimio Obado the former governor kane otieko tende ne gin kod yuaruok gochilo kendo neno ni Ochilo bende noroche ndalo mane timo nade mane ne jatelo mano mone kata timo gik moko ineno kan idwa thiche ok office mandalo moko dhi e bura moro yosia yakoni ma okuod wiye sana koro neno ni amba tiko mara koro joge na nikech ng'iyo jok masani koro sandore gi governor gitenore kane for example Mark Nyamita honorable Mark Nyamita en achiel kuom wajumbe mwadendo ni wajumbe motimore nade modhi kure modhi Kenya Kwanza
matiyo gi sirikal. Koro gima dhiera ga Cleophas ni sirikal ji mang'eny odhi e sirikal tiyo gi sirikal, kata an mujumbe na tiyo gi sirikal, Honorable Karoli Omondi, but pok waneno lwenje aila moneno Migori ka timore Suba South. Siasa goyo kendo sani Mbadi iluongo ni Nyang' omako Karoli matek, to Karoli bende omake matek, en siasa ma pile pile. But pok waneno lweny aila moneno Migori. Koro politicians oningo ng'e gik moko ariyo, ni jopiny ok ofuwo, jopiny riek kendo gineno ing'eni wacho ni ka rwedhi ariyo dhaw, gima inyore gin mana lum, to lum gin mana jopiny gi. Sama Mark Nyamita dhaw gi Ochila yako, service delivery dhi piny, lweny medore. To ka lweny omedore, ibiro yudo ka dongruok gipako sani gipime gi Gladys Wanga. Gladys Wanga nopiem gi John Mbadi be sani koro osewere kata gi weche governor go. Seche moko nyalo duka 2032. Sani ong'iyo mana Suba South. Pok aneno any other politics matimore sani. Politics sirikal oketo ni onego yawre after how long. Koro kwanyalo ng'iyo weche gi maber, mong'i ni sama kama imiyawe politics to wabro dhi maber. Mogik, Cleophas, chaki ng'iye gimoro achiel about lwenjegi. Itimogi kanye? Lwenjegi itimogi e liel, lwenjegi itimogi e kanisa. Nyicha neno Kisii kocha ji dhawe kanisa. Kanisa en kuma oningo ji dhi to yudo horuok. Kanisa en kuma ji owinjo dhi timiyo ji chiemb chuny. Tiyudo ka koro kanisa kanyo ema lweny rakore nikech ang'o? Gichame tiagas. Jo kanisa, jodolo gi jokwath ema miyo gini be dhi mbele. Nikech nyayudo ni for example kaka manyo timore Kisicha, jatelo Osoro biro bedo guest of honor. Tiyudo ka mbunge makanyo timore nadi obedo sidelined. Ilunga nadi mbunge makanyo timore nadi obedo sidelined. Koro Kibagendi obedo sidelined. Koro in that situation ineno ka hembe nikech my constituency mare odwa nyiso jogi ni okan nikech ka gidhi kocha gidhi wacho ni ng'ano okotimore nadi okotiyo wane mabiro ka iyudo kodhi timore nadi odhi rakore. Kasto ka nineno ka ne weche tek, jadolo chung' malo ni wan gi mwadwaro en pesa. Kitino nade? Ka onge pesa timore nade? Koro gimomiyo lwenje gi timore sana e kanise gi liete en nikech jo siasa osebedo stakeholders ma finance projects mang'eny e kanisa. Koro gin gi duol ma koro ginyalo njawe seche te liel mogik ka tieko liel. Kaspar obiero olalo jo halane. Inajecha nene kata Western kocha gini timore mana ka luo ka gi Western. Ido kuonde mamoko go ndalo liel ido ka ntiere dikoram. En igolo maiti to idhi to korwa koni kar liel ka kar mondo ng'ato olosalosa Mark Nyamita kata Ochila yako olosalosa siasa ne stadium to luong ji odhiyo konyalo biro gi vuvuzela gi bi te lien ng'ato ma ng'ato tho ng'ato ywak ji otiyo gi pesa kasto kapoko iki mung'io sanduku setimo everything to jok siasa donjo gi vuvuzela timore nade. We should call oningo luong politicians wanyisgi ni mano tim marach. Siasa ka chopo los kari mar siasa igo siasa wabiro losnwa sera mari wabro goyo ni kura. Ka nitiere wach moro amora ma ingo gi ja siasa moro amora, for example kata kaka governor nitiere channels moningo ilu to kopo ni neno ka governor ja lweny kaka koro mjumbe wacho ni be nitiere channels minyalo lu, lakini lweny makoro ji rakruok ni wadhi hinyore kendo wawegi. Kamano Peter Wasaga ilere yo makare gima wacho guru ka producer na ong'enje matendo owacho ni jo siasa owete marach owe bad manners eliete gi kuonde alam gimi kanisa luor gimi liete luor gi kumora mora magintie gi bedi jo luor. Steve Juma gimi da mede wiye kae sama omiyo ang'eno serumo onego bedwa mako weche mag NGCDF akiake dhi meda thuolo mar range kar kae to gino meda mede wiye kanyo mondo kapok ang'o tiyo. Okay, rokamano. Gima adok mane wach mana kungo wacho cha ni we have political intolerance. Jo siasa gina jo siasa. Wadwa neno biro mari kaka gibire liel gi koko gikelo tulo kama jomoko to nigi liete. Gikele tulo no sama ng'ato bituo gidhi lime ng'ato gi drama no mondo waneni amaye kaka gin. Nikech sani ka gidhi eliete gi ng'ato dwaro mana ubabe jogi ok dhi liel ni jogi dwa dhi yuago ng'ato che ena decoy moro mitiyogo but their sole achievement makata exercise magidwa timo kacha en mar mondo gitimre nade gi wach weche gi mag siasa to giketho go kwe e kor gwenge kendo gimiyo gi polarize gwenge kaka koro sani already gise charge ground
is as if election dwada timo election next month. To ogi wacha dier, mheshimiwa wacho kaka jafwambo mabende wacha dier samoro. Wachne uru ji adier, usedhie after election uae siasa kawuono, uae ballot kawuono, kiny uduoko wae pap ngwech sate. Sani kidhie chirni kata makor gweng maluo Nyanza sana Migori is about siasa. Onge ng'ama dhi tich, onge ng'ama timango, en siasa midwa go pile ka pile. Andang'eyo siasa ang'eyo nikech sama mheshimiwa nika already winjo ko chiwo response mare on the side. Tingise ni mheshimiwa Achilo yako onge kamar mondo wach version mare. Jogi gin jok magin, they only make interest margi without ng'iyo kaka wan wawegi kaka wayiero gi mondo gikonywa. Mane gima dwa medo kan. Erokamano ahinya Peter Masara idhi thuolo mar duoko gik mantiere kar ka. To nyakoro moge jwang' weche mag siasa kaachiel koda katulo gikelo rochruok weche mag dongruok dok chien ahinya e gwenge kumoro amora ma wantiere. Penjo mapenjo kar ka gin mar duoko mondo mi jopiny bende obed ni gi thuolo mar ng'eyo ni gin gik mage mantiere kar kae. Thuolo oserumo kar kae. Wach mogik madani mondo ng'ato ka ng'ato wach kar kae en wach motenore kod NGCDF. En omenda ma jatend piny Kenya nolose kinde mokalo, mano juma mokalo, kowacho ni od bura ka od bura oti kod omenda ni yo makare gero klese mopogore opogore mano kachako kethre. Jatend piny Kenya ogolo kacha wacho singo ma siling bilion 1 mondo mi oger klese ma koth oketho. Nitie moko mapok oger kata. Nyaka sani nitie jok ma nitie kaunti ma Migori ma kama gisome yamo goge agoya kaka e dirisa. Okay, gionge kumoro moger moro malongo. Duwach ang'o kotenore kod mano wach mogik. Mana kama ichope kar kanyo achako di Steve kaeto bang'e ang'ayude ane pacho wasaga ka tie kod mheshimiwa Masara kuom tich mabende setimo kod NGCDF ni. Mana kang watieko kod wach mari mogik bende kantie kanyo. Steve an kuom. Ka wach na mogik wach mare pesa monego bed ni wabunge gitiyogo. Kwanza gero klese gi sani igero gi kuonde mage. Mane penjo maduong' nikech kama idwa dhi gergi ema gisekethore, kama gidwa dhi kere chochego ema osegore piny e pigo. Nitie kaka gisetimo ma gifwenyo ni wari locate schools gi nikech pod wadili gi disaster sana. Koro wadhi gero skunde gi kanye. Mane penjo manyalo penjo jatelo. To katika nikech koro mae wach na mogik. Akwayo ni jo Kenya duto wuok kamoro achiel mondo kony jogo man gi chandruok e kindegi. Nitie kuonde moko kaka koro Tana River ma pi tema wuok Mount Kenya and other parts of the country dite nyaka mwalo kucha. Wan gi crocodiles sani mako nyang mako ji sani e pi kuondego. KWS koro tima ngosi chegi. Kora kwayo ni mondo ikinde ma wan gi chandruok ni. Pesa duto tema wa bunge gintiego mag emergency gite. Gigol gi sani mondo koro wati kod county constituencies kata counties mapok notiyo ga gi emergency funds e gimora mora. Gigol pesa go mondo konyo go ji. Erokamano nya Steve Juma. Peter Wasaga wach mogik mana machoka ahinya. Wacho ni pesa ma wabunge ni godo. Maybe mheshimiwa bro lero noa. NGCDF bedo rand gi committee a county, a constituency. In fact, amendment mar 2023 cha no disengage MPs. Ndaloka ingini from the traditional point of view chakre 2004 kano bedo formed nyakasani ni doka wabunge no bedo kaka patron but gin stakeholders. Kora I needed just to clarify that. Koro the major persons morning or miwa even kwa wawe kugimaruto kero wacho jok moningo nyiso ka kwatiyo gi CDF gin jopiny. Committee national CDF committee my constituency idwaro gi chik mondo rom gi jopiny mondo gineni what emergency mawan godo sani, what are our priorities. Nikech nyalo wacho ni wager sikunde sani to wan thurwa sikunde seche moko timrade mokethore timrade onge. Inyalo dwaro ni watimre walos kata hospital to that is not our priority. Koro constituency committee no the obed gi public participation. Kagi sebedo gi public participation, of course the MP as one of the major stakeholders gine what the emergencies magidwaro mondo gilosi mondo ginolosi. Erokamano. Mheshimiwa Peter Masara wach mari mogik itieko. Ado wacho ni an kaka Peter Masara yudo second term na kalore kaka natiyo gi CDF maber in my first term. Term na mokalo e Nyanza onge sama na wuoke top 5 tiyo gi CDF e Suna West constituency. Sama no yera mar ariyo ni asegero skunde 7
5 mag primary to 2 mag secondary gi pesa CDF. An e constituency mokwongo ka neno report cha madhi gero laboratory ne junior secondary school. The first in the 290 madhi gero laboratory ne junior secondary. Ada wacho ni CDF e pesa ma jopiny yudo. En e pesa ma chopo kuom jopiny. King'iyo projects ma CDF timo in a county, tichaki kao pesa madonje county ting'iyo tije magitiyo. CDF en pesa monego bed supported nikech japiny winjo gimotimo. Omiana wacho ni CDF en pesa maber, kobedo rand maber to nyalo konyo gwengewa moloyo to weche mag somo. Kaka sani with the new system ma iluongo ni CBC ni. Waonge labs in junior secondary schools, wan gi gik moko morem mang'eny itiyo kode maber. So for Suna West constituency, ada wacho ni kata ranking menyochi neno kotim gi Polytrack, man wabedo awarded. Out of 290 constituencies, Suna West constituency ne number 15 kuom tiyo gi CDF e yo makare. Omiado wacho ni ne jo Suna West mogi kada wacho ni poda brutiyo nu, to ne jo Migori wacho ni kato bedo ni wakale matek. To mbele ka Nyasaye dhi yawonwa yo. Waboluru lodhe piny. Wagore uru gi dhowa. Jasiasa nyaka wuo eke chulowa. Kutamo wawuoyo, stress nyalo mako ji, jasiasa nyalo tho. Kora naparo ni lodhe madongo mwating, wakau weche madongo wawache dhowa, walore gi tim. Ka ng'ato wacho ni okigo payo yo. Payono to joma manyien ikone yo mane wacho ni okapayo. Kora payo. Bas ndalo chore achora to japiny winjo maber. Kikwa concentrate on jotelo kende. This mix, japiny to yuda ng'o. Erokamano. Wabo manyi mbele ka. Kendo watemo mateka enya wayudi in Mheshimiwa Masara, uchila yako, kod Mark Nyamita ichenro mokinyi, ubedi kaka ubet karka. Ukone jo Migori ni nango matimore Migori. Afel kosodo wacho kani Masara koro koduogo. Owacha ne dieri kompenyo mopenje ka uno moko duoko. Owe poto Migori kethore. Owacho ni uketho Migori wa. Ochilo wayene ralweny okwadagi. To ng'ato digoi maonge kosa. Openjo karkanyo nyakora Moge Jwang. Mano janeno emopenjo karkanyo mane makelo wa e giko mar chendo. Ka mono midhi nyime kod twak dhi nyime Facebook mara Mogi TV kantie penjo minyalo duoko e duoka achiel kachiel. Nata e chendo kiny makawuono agoni erokamano kuom oro ote kachiel kod kabedo koda e twaka mabiro en orako. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka chango oriti masane. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mara jo kata daktari uwe kanyo tanno ka gini osebedo ka chalo wae. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana